Nyiso ni od bura bedo gi teko no by extension nikech gi represent duond jopiny. Omiyo mano emomiyo wan gi od bura moting'o ji 290 gi wiye to gi nominated mondo o capture sections mag community kata society ma ok obedo represented. Nyiso ni nitiere ogirimiti moko monengo bed ni ka tend piny Kenya donje gi pinje mamoko to od bura kale manyiso ni duond jopiny owinjore kanyo. Ang'o momiyo od bura onego kale some of these things? Nikech moko kuomgi gin gope. Moko kuomgi gin gope ma nyiso ni nyithindwa bro chulo ka ok wachulogi e lifetime ma wantie ni to nyithindwa bro chulo. Sani nitiere gope ma Kenya nigo minyalo yudo ni noa kata e kinde Moi, moko noa kinde Kibaki, moko nie kinde Uhuru Kenyatta. To kisedonjo e telo to gopego nie lweti kata nie lwet piny Kenya. To kumiyude pesa michulogo gopego en jopiny emomiyo samikawo gopego kata samidonje e ogirimiti machalo kamago onego bed ni jopiny kata duond jopiny obedo represented e gik ma kamago. Aparo ni mano e kama ne Okiya Omtatah temo wacho. Moko nitie ma inyalo donje adonja to moko nitie ming'eyo ni bro directly bro impact kuom jopiny in terms of chudo e kinde ma samoro in bro yudo kisewuok. Sani nyo odil gi gope moko machalo mag gach reru kata reru manoa Mombasa kabiro kadhi mwalo wa koni. Migosi Uhuru Kenyatta mane jatelo e kinde no nyo onge kendo samoro en koro nyo ywe yweya en wechego koro onge ng'ama chielo ema nitie. Mano e kaka en bende moko nitie monyalo donje sani ma seche chudogi biro yudo ka en onge. Emomiyo duond jopiny kokalo e duond od bura onego bedie ogirimiti some of these things ma gi sign ka gin oko. Erokamano ahinya. Kata kamano we warit.